sirikal ibo ni to ken kinya 1,300 kor 400 kende ma dhi ne sitima modongo gin pesa ma dhi ne sirikal. Koro budget waloso sani ne sirikal omiyo ji chance mondo olos gi sirikal mondo wach ni an kaneno kaka budget no dhi wacha en kama aneno ni pod nitie space ma ji nyalo dhi wacha ni kae rach ahinya, kae watamre, kae ni unyalo chore gi ka gi ka. To sirikal be kaka jok manyo promise ji sana jok ma hinyore ahinya ma hustlers mane giwacho ni gidhi konyo. Budget ok nyal chalore gi budget machon kane wacho ni unu dwa tiyo mopogre ma kendo chaka hustler kendo maywago ni pikipiki, maywago mafuta, maywago mogo, maywago ni pesa idhi ng'adne. Koro budget to selosi to aneno ni kata e county level ne ok wawuoye wach pesa madhi ne counties. To pesa madhi ne counties aparo ni nitiere conversation ma ji onego bedgo mondo ng'i kaka pesa no tiyo piny kuchocho ma konyo weche aila mane wawuoye kaka mag pith gi pur ma ng'at matiyo piny kuchocho nwang'e mapato ne ma ochulo ko usuru. Pero como ne nyaka ne an wach ni mogik apacho ni wach budget ni onego bed ni sirikal range e yo makare. Onego bed ni gibed piny girang